mogik. Erokamano VOJ. Gima Ken wachono e bayoni nadwa wache. Okay. Ni nya yudo ka kech limbo kaluo. Nikech koth nyo onge machamo osekethore. Koro jowa nyaka nen mariek matin mowuok no gi kan. We akele mos kendo mowuok ku Sakwa Kuyawi. Central Sakwa Ward nye walimo osiepwa moro ni Kennedy Osodo. Ne wasomo go wangi group wa moro mar jok manosomo Ramba Sekondari. E class mano watieko godo form 4. Koro tok dweche adek twalimore. Koro nye wano yawi mano dalaga Queen Chogo. E manye wantie. To nye gikona kel mos magage kabisa. Ni kaka wanene ni miyo ji ok dhi nam gokinyi. To kata kidhi nam to nyaka ibet gi nyareti moro miwinje gik matimore. Koro jo yawi nyorwa kwa maber kendo ne gikona kol mos mar ariyo wuok Sarova Imperial. Yawa mane kanyo ahinya nya joma nitie first floor. Alano ng'eyo gima nitie first floor kanyo. Ne gikone kel ni gimos. Ni gikwalo ga winjowa. Gine tich lakini gikwalo winjowa nikech wawacho weche mabeyo. Mama konyo ga. Wang ni kwado Kisumu abro organize mondo wachame buffet ber kanya. Ala ne manotera. Hotel fifth floor. Fifth floor bende no setera. Koro tengena na wero weche kanisa momiyo tindare me first floor. Erokamano. Kech. Yes. Yes. Okay. Podi ngisa kani ngato chalga gimo mako waya. Jogo ma inyota. Koso wachni wacho mar jok mani Stafford ngato mayo nyota jok mane dwarado ganyuola ke gen to no koluongi ni. Bade keto buta nyoda. Idonje gini. Erokamano ahinya. Podi ngisa ni pod ok oikore nyakora boga jwang.